Ogai mar obila e yor Kojolo Gilbert Masengeli ma bende nong'adne twech mar dweche 6 tok rem luwo chik doho koro wacho ni odhi oro kwayo mar loko ng'eto makamano manogol kod jang'ad bura Lawrence Mugambi. Okil mar Masengeli Danstan Omari wacho ni achiedh nade ma koro Masengeli kale sani en kaluwore koda siasa mag manyo ng'at mabiro kawo kom mar ogai mar obila. Lemo manodong' thuolo tok Japheth Koome gwetao. Omari wacho ni ponono ni Douglas Kanja mane owal kod jatend piny mondo okaw kar Koome okwede e od bura Masengeli ema biro kawo kare. Maamuzi ya jaji yale ambayo yalipitishwa yana dosari mingi sana, na ndiposa nimeelezewa niweze kuelekea katika mahakama ya Court of Appeal tuweze kubishana na kuondoa zile ambazo ni zile orders zilizopeanwa pale. Kwanza ya kwamba kule kuambiwa ajiendeshe yeye mwenyewe na bodaboda kwenda katika jela, hakuna sheria kama hiyo. Sheria inakuwa mtu anakamatwa, kisha ile committal bundles zinawekwa kidole na mahakama na prison, ile ndiyo shahada inayomkubalia yule Masengeli kuingia pale. Pili, ile ambayo amepewa kwamba siku 7 aweze kuelekea pale ni kinyume na sheria, sababu nimeelezea kwamba jaji anapotoa uamuzi anakuwa ile tunachosema ni functus officio, hana tena nguvu za kusikiza ile kesi sababu amejiamulia. Tatu, nimeelezea kwamba ule Masengeli hajafungwa zaidi ya miezi 6, kwa hivyo atazidi kushikilia nafasi ile, atazidi kufanya ile kazi sababu